Oya ora nyakura mogi jwangi no macheno kinyi makono chenro en maru piny ka wachako kae twak mano godo kinyi makono ka warange na achiel kachiel ni to odhi bedo e yo machal nade mano ka wantiere kodi ka nyakura mogi jwang adhi bedo kaka tai nyaka e giko machendo nyinga Clever Saluoch ne Kisumo ka nyakura mogi nyaka sango ka wantiere kodi ka achiel kachiel antiere ka kod wenda mabenda dhi miyo thuolo ka mondo miyo moswa kendo wane kaka piny Kenya rango chenro en mar chal mar piny Kenya okinyi makawuono studio ma Nairobi ka kod studio mara ma Kisumu antiere ka kod welo amigi thuolo mondo migi moswa ka wachako twaka yango okinyi makawuono ka chako ka kod Akili Kennedy Odhiambo wan ko ka achiel kachiel studio ma Nairobi oyawre Akili kendo machiegni Renya pas bedo kodgi gi twak maber okinyi makawuono erokamano ahinya kendo miyo thuolo mar chopo kodwa kendo twak achiel kachiel ka wantie studio ma Nairobi kar kae kama chielo nyakora moyang studio ma Kisumu wantiere kanyo kod janon siasa Christian Mackenzie mabiro oda twak godo achiel kachiel oyawre kendo machiegni Kisumu cheyo machal nade ma en chenro mar piny oyawre ahinya Cleophas waru maber Kisumu ka erokamano ahinya ageni sano wada chako kar kangi thuolo mar neno kata gazet mano mantie kawuono ka wada bedo gi thuolo mar chako godo achiel kachiel ite mokwongo ema dane mondo mawinj paro en lit makoro nitiere chiwo ma ichiwo kod jatend piny Kenya mane kaka ondike kaja gazet mano mar Daily Nation agendo ni Christian nya yudo gazet man machiegni kodi kata kenyalo neno mantie TV sani achiel kachiel mane kaka ondike wacho ni pastors paying for 20 million Ruto gift en nidhiero ma jadolo kata jayalo e kanisa mara Jesus Winner Ministry mana Edward Mwai oyudore simbe makoro osebedo kotiyo godo kuom higni 15 wakili simbe makoro toko owile kata okomak kata wacho ni simbe thoth madonjo kendo osebedo kata kod achiedh nade mopogore paro mapiyo en nengo machal nade koro ewi michabila gi majatend piny aparo ni en ichwang' ma jopiny kalure gi ngima mosebedo matek to giwacho bende ni corruption mantie Kenya ka maka gineno ka president margi kata jatelo mora mora golo million mang'eny kamano kuom kanisa achiel kende miyo gi paro ni mano en corruption koro nikech gipenjore ni to million 20 kigoli kanisa achiel kende to kara endi ni gi pesa di to ilose nadi kora paro no mane makelo ichwang' ma jopiny mamiyo gineno ni gin ngimagi medo ridore to jotendgi to gineno ka golo pesa mang'eny ka chiwo ni kanise tinya paro chien kanyo president nowacho ni wacha rambe no kodwa to kendo nowacho ni nyaka tich matiyo ni sirikal ok onego bedi timo rambe nikech mano e kuma ne corruption miyo jotelo timo the corruption lakini koro buogo wasani ka kendo ene motelo e wach mar rambe kendo golo rambe malach mochopo nyaka bilion 20 kanisa achiel kende king'iyo kanyo wacho ni pod obiro kelo milion 100 e kanisa achiel kora paro ni mane gima jopiny penjore ni to en pesa ni oyude kanye kaka jatend piny wacho to Kenya won to onge pesa yapa mane kuma ichwang' wuok to sani bende jo kano wuok kacha ten gimoro ma bedo ko owacho ni jatelo kata jotend kanisa mamoko duoko omenda wacho ni aduoka mosebedo mano are ne landi kod jatend din kopere diocese ma Nairobi kata diocese ma Nairobi nen mi wacho yo machalade nikech koro chalo ka gimipimo jok moko kawo mich ma kelo jok moko kawo depo ni mabedhi tungo kata wijo kanisa mbele gima dhi timore en ni ing'eni kanisa mar kopere en kanisa mongirore en kanisa mochakre chon en gi higni mang'eny koro kano neno ka joma ni kanisa no wacho ni kanisa onego bed gi chung' mare iwi pesa mikelo makumo ayo ging'eyo koro ne gineno ni mondo gibed gi kwe gi jolup margi kanisa maduong' giwe kawo pesa lakini ing'eni nitie kanisa matindo kidhi arambe ibo nyisi ni kanisa onge witado kanisa onge korot ting'eni kanisa moko nitie madongo koro gineno ni olo giged mos to gikaw pesa jopiny maging'e kuma aye moloyo pesa mang'eny dichiel molo ka jolupgi mabiro kanisa no ok oyie gi wach mar golo pesa no kuom josiasa last time ni winjo ka giwacho gimoro occupy parliament occupy churches wacho occupy churches no nokelo tabu kabisa ni kanisa higa mokalo. Koro kanisa moko ben tieko oluor nikech
jong'anyo nyalo biro occupy kanisa mari tema be anjo timore nyaka kanisa miwacho ni nitie ng'anyo mosebagi mibiro teri kanisa ma igoye simu no. Aya, nyakoro mujua sigana maka mantire ite mara ngwen bede kangi do tulo mara gazette ma Daily Nation. Tawinja ne pacha Christian Mackenzie kane studio ma Kisumu. Jatend piny chiwo singo. En singo maketo joyalo bede kama tek. Igochone mondo penja dir ni pesa nino mi. Ikiani jogi nyalo biro wiri kata nyalo kiti kama chal nade. Paro mapiyo mentire godo Christian Mackenzie wi mech ma jatend piny Kenya William Ruto. Osebedo ka singo ne utela mupogore. Kopimo gi bende gi kanisa mano mar kopere mane odagi ka omech mano chiwo e kinde mokalo higa mokalo. Erokamano Cleophas. Moningo bedni itimo oningo tim nonro maber kuma pesa ni ae. Okil Kennedy owacho maber ahinya. Pesa michiwo ni oya e ofuko ne koso yae en pesa jopiny emichiwo ne kanisa. To kata ka bedni pesa ni chiwo ne kanisa ok rach ber, lakini pesa ni ochiwe kanisa ne marago en mararambe koso en mich. To kata ko bedo ni en mich, this money is too much, pesa ni ng'eny sana. Koro oningo bedni timo nonro maber kuma pesa ni ae. Oya kuom jopiny koso yae ofuko ker to itere kanisa ne tich marango. To aneno ka jadolo ne oseloko namba kata obedo ni gone simu okomaki. Nyiso ni embe nitie maber kako ng'e wach mar pesa ni. Dine bed ni pesa ni nitie ler more iye. Omako simu to lero na japiny ni obedo kama. Pesa ni no chiwe e yo makama odhi timo gi makama. To ler moro bede iye nikech pesa ni is too much. 20 million kidwa golo ne kanisa to subtende moko waneno kata ka ji riwo tanda yedhe onge to pesa tika mang'eny ni tere kanisa. Koro nonro maber oningo bed ni time wach pesa michiwo ne kanisa gi. Erokamano ahinya Christian lere e makare. Kata kawanya koro mojwa kirangu kanyo kaka kwan gi dibedo kanyo ka ipogo $20,000 mano wacho kanyo ne odhi chiwo ne kanisa. Jadolo wacho ni pesa ni pok oyudo. Mano singo mano chiwo kar kanyo kaeto bang'e mag medo mano ka otiyo kod osiepe ge bende kamoro achiel. Mano kidhi e ite mar 5 mana malo kanyo ang' yud kanyo kama ondikni kanyo ni numbers. Omenda monego bedi keto kar kanyo kaachiel koda ka deputy president mane jalupa jatend piny Kenya machon mano Rigathi Gachagua bende nosega chiwo ne kanisa machalo kamano. Mano kinde mokalo maromo $5 million bende osega chiwo kar kanyo ne kanisa moro manuongo kanyo ni Mano Church, Mano tentative value of the church kaachiel koda ka jewel complex mano kama romo kanyo $1 billion. Yeno mena mathoth nyakoro mojan kerango kanyo ain thuolo mano mara some. Mano weche mag chiwo gi kanisa. Oganda osegolo paro mopogore kendo wacho ni chiwo ne kanisa ok rach. Mani into nene eyo machal nade. Yona mono machaka kod sigana nyakoro mojan kwa dhi nyime kwa wuok e lit ma ikelo kod chiwo machalo kawacho neno e chwang. Kama chelo ka wadarango committees ma od bura kata committee mag od bura mamalo nyakoro mojan makoro kasani pono ntiere nigi dhi bedo kae ka giloko kata ka girango kaka weche dhi bedo kae tayo pacho kae. Ng'eni en sigana mosebedo ka waluwo ka en geno ni jo ODM pono dhi yuto e sirkal ne inya telo mag od bura e yo machal nade. Owinja ne sigana ne moloso ko jafambo wadwa mano Chris Owino kato bang'a duogo ka mondo morangi ni yuto mantiere komiti gi ere kama gidhi bedo kae ka gintiere ka lokruok gibiro tiere kaka odhi pango chenro mag siasa. Ywarruok mar siasa e kind jatend piny machon Rigathi Gachagua kod jatend piny William Ruto odhi nyime kod chieno jo od bura machiegni kode bang' tend od bura mayo gi committees madongo e od bura. E lokruok mane opedh e nyim od bura kod jala kweth od bura mathoth Silvanus Osoro kendo yudo sir mar jala kweth od bura manok Milly Odhiambo, jo od bura masiro lwedo Rigathi Gachagua mawuok e gwenge mag Masawa ogole committees mopugno mag od bura kendo wito gi committees mananore kama weth. I beg to move that pursuant to the provisions of Standing Order number 175 and further to the resolutions of the House on 27th October 2022, this House approves the appointment of members to the respective committees
of this House, of the House, as specified in the schedule to the supplementary order paper for 5th March 2025. It would have been my wish and my choice that everybody got what they wanted, but unfortunately the positions that are there are not enough. I would also wish to indicate, Mr. Speaker, that members can also borrow from me. Last parliament, I was only in one committee, but I'm here again still serving my 4th term. So sometimes it's not committees that make a difference. It's the work you do in this House, and it's the work you do for your constituents. Speaker mar od bura Moses Wetangula oyango ni yiero mar jokombe kod jolupgi dhi chakore ayanga odiochieng' makiny. Moko kuom osiepe Gachagua mane olony telo gin James Gakuya mane otelo ne komiti mar ohala, Eric Karemba mane otelo ne komiti mar jotich kod Gathoni Wamuchomba mane otelo ne komiti mar keto e tim pend chik ma opuodh gi od bura. E komachielo, jaod bura ma Githunguri Gathoni Wamuchomba kod nyawadgi ma Naivasha Jane Kihara duto magin osiepe Gachagua otere komiti mar ng'iyo chenro mag jood bura kaka weche mag chiemo. Malingling mar Ramogi TV yango ni duond bura mar ODM dhi kawo tend committees 5 machwe mag od bura kaluwore kod osiep e kindgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Moko kuom jood bura mag ODM mawachore ni dhi kwanyo were gin jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi manyalo dhi telo ne komiti mopugno mar loso budget mane omak kod jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro. Jood bura mamoko gin Dr. James Nyikal Maseme mawachore ni dhi telo ne komiti mar thieth, jaod bura ma Kilifi Ken Chonga madhi telo ne komiti mar jotich, jaod bura ma Ikolomani Bernard Shinali madhi telo ne komiti mar ohala, ikindi ma Irene Mayaka to dhi telo ne komiti mar riwruog pinje. Lokruok e komitis mag od bura oweyo osiepe jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kamuro ywak bang' tend od bura witogi oko e komitis mag od bura mopugno. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Erokamano Chris Owino. Jotwak mango ka wakili Kennedy Odhiambo kachiel koda ka Christian Mackenzie adano mak sigana ni chunyu waka ywe masani madakika 30 tok sachiel odo kod mathoth kikidhi mabor. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ne an gi yie mang'eny ahinya kuom Seheraj. Ne an gi yie kuom herano. Moingo gimoro amora. DNA test mari gi Prince chalre. Omiyo in e wuon Prince Raj. Ere kaka ini nyalo wacho ang'o ma idibero timona? Neno ka bing'wana nodwa yie kawuono ne an ng'a? Kik item sudo buta. Paramin koro wachna. Donge in niwacho ka inidwaro DNA test? Nikech DNA test ni kae, wachna. Wan wabiro timo ang'o? Indulge in the moment with every spoonful of Delamere real fruit yogurt. Indulge in the moment. With every spoonful of Delamere real fruit yogurt.
Gisebedo kaka achiel kuom kweth mar jothum kende ma pod orito kendo tiyo kod gige manyiso thumbe luo, kitwa kod timbewa. Gin kod sigana mopondo. Kingi. Maendi ang'o momiyo en uyiere nade? Kendo mane osenyuolo jothumbe mathoth mag ohangla e luo. Ei kaunti ma Homa Bay, wayudo jaduong' Samo Pere. Koro gigi gin gik mane wadwa ng'iyo ni gin gik mokidhi matindo mokengoro. Mane ochako kweth mar kenge, kendo miyo mopondo ei thum mar orutu kod asili. Ng'e jothumbewa, tich abishni, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV gi Solomon Atito Kafaya. Machiegni kendo nyakoro Ramogi Jwang'e mor mara ni pod ikete kar ka chenro en mara rupiny winjo kanyo sigana mokelo kanyo lokruok e komiti mag od bura. Achako di wakili. Odhi kelo lokruok machal nade kirango weche mag siasa. Joge Gachagua goloko e kinde ma wacho ni Gachagua osemako joge ahinya mantiere masawa mara piny Kenya kata luora mara god Kenya. Kaka ng'iyo kiwacho adier odhi medo Gachagua teko moloyo wi got malo kuma ae nikech kendo dhi miyo nikech neno ka siasa mar Gachagua en mar incitement mar wacho kaka jog gigoli tich makopio no chak wach committee ni odhi wacho ni ichaki neno ka gat manwa yiero sirikal ochako golowa to orwak jamano kogochoni koro mano to kaka Gachagua dhi mede teko kendo dhi siasa ne mar longo ni incitement odhi medo kaluwore gi lokruok motimno to kang'iyo kendo siasa mar Ruto gi jomoko aparo ni Ruto temo jiwo winjruok mare magidhi bedo gi Raila koro ko adhi mbele aparo ni wabro neno ka jog ODM siro jo Kenya Kwanza manyiso ni koro kata mani bunge kata mani committees ODM gi Kenya Kwanza dhi tiyo kamoro achiel. E sama gigi duto timore lokruoge ma kamagi wakili yudo ka jatend ODM luorore piny Kenya mangima kochoko pacho Uganda. Yes. To sani waneno ranyisi ni UDA kata Kenya Kwanza kod jokanyo mag ODM tiyo yo machiegni ahinya e od bura. Mok en ranyisi moromo direction mar Raila Odinga dhi land. Aparo ni wacho ni kuma nitie mach kama nitie iro nyaka bed gi mach. Koro aparo ni mae iro mwaneno to mae nyisowa kuma wadhiye nikech ka koro bunge cabinet ne gisechako tiye ma en gi jang'wen ichak iwinjo ni dwa lok cabinet machiegni sani iwinjo ka bunge be gisechako tiye magiriwore makiwinjo ka Milo Odhiambo koni minority whip zero majority whip the majority party leader bende zero the minority so jogi temo nyiswa ranyisi onge ranyisi moro kendo nyiswa ni sama kori bro lande ok kwa boga ahinya nikech gimoro amora nyiso ni ODM dhi tiyo gi Kenya Kwanza kata gi Ruto kora paro ni mano lendo madhi timore nikech sani Raila dhi landa ng'o mopogre ka jobunge joge mabunge oseriure gi jog Kenya Kwanza cabinet ka bende joge tiyo e cabinet mar Ruto kori paro no nyalo dhi direction mane onge ka jogi te family mari osedhi left ina ne dhi right now idhi gi nga kora paro ni mara nyisi maler ma aparo ni ilongo nango we are being prepared imiyo wa preparation makende mondo wang'e kuma gichomo. Irogomana inya Christian Mackenzie kaina Kisumu machiegni kendo iwinjo sigana achiel kaka nokele kar kanyo konyo wadwa Chris Owino manja fombo weche mag siasa nitiere jogo manyaka sani nyawacho ni ka diponi gigi duto kadhi gidhi bedo e yo machal nade mano mar tiyo kata mano ni gitayo chenro mageo makare kata bedi en oko mar od bura kae nitiere jod bura mano tenre kod Gachagua James Gakuya nitiere Eric Karemba nitiere Gadhoni Mamushomba kimedo sani nyakura Ramogi Jwang Christian nitiere Ndindi Nyoro
ka Samuel Atandi biro kawo kare kaka jakom mochung' ne komiti mar loso budget e kin mamoko mantiere ka Dr. James Nyikal kadhi mako komiti mar thieth, Bernard Shinali jakom mar weche mag ohala, ka Ken Chonga dibedo kanyo ka ndie kaka jakom komiti mar jotich, Irene Mayaka mabende en jaod bura ma Ogwel dibedo kaka jakom komiti riwruog pinje. Mano kitemo rango kama gintiere kachiel kachiel, lokruogegi dhi kelo lokruok machal nade e siasa migoyo ka wadhi nyime. Erokamano Cleophas, gima nyalo wacho kendo gima nenre sani nitie tungni e sirikal. Yiero nosetim, jok mano yier ne migawo mopogre opogre noseket kanyo. To nikech koro nobedo ni Gachagua nosepogore gi Ruto, koro ogemo ywaruok mang'eny. Nikech Gachagua be kae koro chal ka ng'ama pingo Ruto kendo adier moko otemo wacho. Koro jok mane nitie e migawo mopogre opogre mano osiepe Gachagua be korigolo. Koro miyo tungni mang'eny bede siasa. To nikech koro sani kwaneno ODM chal ka gima oriwore gi Kenya Kwanza, Raila kane oya malo kocha, sani otimo gima koro iluongo ni consultation mondo nyis ji next move ma en go. Koro joge ne kosekaw okete migawo mopogre opogre sirikand Ruto, koro ka osebiro gi decision mare kosetieko consultation. Koro akia ni mbele kono dhi bedo nang'o, nikech koro joge ne moko echa osedhi kocha. Maembe ko kaw step o withdraw himself, obiro gi uamuzi mare, ere kaka dhi bedo kocha cha. To gimang'eni matimore sindikand Ruto, nikech ODM en party ma strong kabisa, kendo ODM nigi uamuzi. Koro Ruto ngi maber ni mondo ti maber, mondo kata kong'iyo mbele yiero mabiro, odwa ni mondo orewre gi jogi oket jo ODM kanyakla. Mondo kata ko yiero gik, mondo obed gi some part of jo ODM, mondo omiye e yo maber monyalo win go kendo. To wan kaka wanene, gimwa wang'iyo mbele en yiero ma 2027. Sani yiero nosetim, gimwa dwaro mondo jotelo mano yier ne migawo mopogre opogre mondo tine jopiny, mondo ka gik 2027 wang'i tich mano megi ka be gitimo maber, to ka gitime maber mondo achak wanuogi, ma jok moko timo tich maber to dong'. Koro mane gimwa neno wan kaka jotim nonro mar siasa. ODM sani nokoningo riwre gi Kenya Kwanza, mondo gin gibeda beda koni, jo Kenya Kwanza bubeda beda koni, warit mbele 2027 mondo yiero kidhi tim, wane kaka wadhi, kaka jo ODM dhi ka watu mane, jo Kenya Kwanza be dhi ka watu mane. To joge Gachagua mosegole telo, kaka okilo wacho, dhi bedo mayot ne Gachagua, nikech ka joge ne ka dodong' e sirikal, to wegi aweya kanyo, to gino osiepe Gachagua, to Gachagua ne da tiyo kodgi mondo go sirikand Ruto piny. Koro dhi bedo mayot, nikech kosegolgi kocha gidhi neno ni jogi osegolowa oko kendo oseng'udhowa. Koro wariwre ariwa gi Gachagua mondo wane kaka wago sirikand Ruto ni. To Christian, iparo ni nodhi bedo yo mopogore koso mane direction kende mano dong', nikech ng'ato ka James Gakuya mano jaod bura mano ma Ilore County ma Nairobi kar kae Embakasi South, iparo ni kako osebedo ka ogoyo kata koseyo jatend piny Kenya William Ruto, de pod dong' e komiti no ma osebedo komako kuom thuolo are ne yiere kaka jaod bura e tielo ni mar William Ruto? Dok obedo ne mayot mondo dong' kanyo, nikech sirikal ok dwa ng'ama goye, koro ne chuno ni nyaka ne gweye oko. Koro mane atua ma nyaka ne kaw. Erokamano. To bende dan gilose kotenore kod teko kata mbi mar od bura, odhi chalo nade tok jogi sani wach dhok achiel, inyo Millie Odhiambo kachiel koda ka Silvanus Osoro, gichalo jok ma wero mana kwaya, gima ng'ato nitie ka mowacho ema ng'ama chielo bende siro. Ka wabedo gi jood bura ma nyaka sani ka yangore doho noseng'ado mare, Wetangula ong'ado mare kuom jogo mathoth e od bura, keto gi kama chal nade, kata jood bura bedo joma nade sama koro sani kweth ariyo madongo oriwore, joma moko ka kwan magi bende inyalo winji kata nyalo kelo lokruok moro amora?
E od bura gikuo mataneno ne odhi bedo mana kwaya nikech king'iyo weche migeme od bura gin weche miringo go aringa ng'wech iombo godo koth. Koro kanyo od bura to kane ka dhi konyo nikech idhi ring kode ng'wech to gin magibiro gi decision margi. Koro kanyo dhi bedo na mana ka kwaya. Aya, erokamano Nyawinj paro ma kuom wakili ka kotere kod kwan no. Wach mar yen sani kaka teko katiba marwa omiyo teko bunge man gi teko mar cheko executive. Koro ka bunge emose riwre gi executive to onge body mora mora manyalo cheko gik ma sirikal timo. Gine kata president ginya kwero ginya gol. To ka koro giseriwre kamoro achiel gi executive mano nyiso ni onge gima nya timore bunge bro chalo gin tij rubber stamp gimoro amora ma sirikal owacho. Achoni conveyor belt biro to kawa to dhigo. Yes, emino ka gik mang'eny ndalo mano Uhuru mane giwacho terrain of numbers. Mane gimoro amora ikalo tij gi en tij go yes, ok gisom gimoro amora. Mane gima no kadhi timore bunge sani. Kaka kino utaka MPs wagi wuotho sani. Tij pako president. Kirango MPs ncha neno ma aparo nen marangwi. No unogo kabisa neno Siro Ruto kabisa bunge. Nyocha neno Malego be. Koro en kwaya malich kabisa to mano jopiny madhi hinyore. Nikech gini magini giteko kendgi mar cheko president gi executive. To ka giriwre kamano gi executive aparo ni jopiny madhi hinyore. To kinde ma osipe Gachagua kori kwetho oko odiochieng' manyoro ogai mar ODM depo ne motelo ne kwaya ni mar pako Ruto lendo mare to poko chiwo yanga. Ogai mar ODM Raila Odinga ano koni jalob jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua ni owe wuondo jopiny ni en jal mabiro reso jo Kenya. Kata dhi nyime kano loso kanya county ma Wajir ka opoe jatend piny Kenya William Ruto ka wacho ni osede oganda manyandwat mano mar Kenya. Injili ni mara pako sirkal mar Ruto kata doko ni nyabedo ni oken popular ahinya ne jopiny masane wacho ni oyo sirkal ni osebedo ka hinyogi e kinde ma ogai mar ODM ma bende kono jod bura magi mondo dhi mbele gitimo oversight gitimo legislation joge riwore kod sirkal kama gintie cha to en machalno telo ne kwaya mar pako Ruto kuonde ma intiere kwa otimo limbe. Aparo ni wangi gemme no wache kachini to konyo wacho ni osebedo kotiyo maber Northeastern or Nyandwat that matter. To wangi nango mo setime Northeastern taparo no wuoyi wach mar mane sirkal ogolo vetting mar upande mondo mi joma ng'eny ma Northeastern kono mondo yud kipande mondo gibe gichala ka jo Kenya. Wach ma bende no ping kod ji mathoth ahinya ka wacho ni vetting kogol to dhi chalo nade. Oya boda wa kod piny ma bende wacho ni kweth mag jore osebedo ka wuok ahinya. Korapa joma osepingo ka wacho kata joma Kenya moko timo ni vetting. Emi nyisi ni ka to bedo yudo send gi chief. Ang'o mo chief manyaka sai ne kikawo kipande. Ke chief mung'eyi lakini kocha ni niketo vetting mang'eny nikech border marwa gi Somalia gi lweny mosebedo kanyo. Koro kane president ogolo mano karapa ne Raila ne wuoyo kaluwore gi wach mar golo kipende man kanyo ting'eni kendo nyaka wang'e ni Nyandwat kanyo Raila osebedo gi support maduong'. Korapa no bendo neno ni kanyo joge ng'eny from 207 Kenya paro 207 en mano yobo Northeastern no mo nyaka sirkal mobet mar Kibaki ndalo cha. Koro osebedo kan gi sir maduong' kabisa Northeastern. Koro apano bende nyaka nendo wuo gi jo supporters mage. Koro aparo ni mane gemo no wache kaluwore gi wach mar kipande manyocho gol ni vetting cha. Koro apano wang'iye kam gech poko wache kamora mora no wache man Northeastern kende. Aparo mane manyakoni. Mano bende kano loso kanyo Wajir. Christian, kona ne gimi paro karka. Ka ogana moko nyalo bedo kalere ni ogai mar Azimio, ogai mar ODM, Raila Odinga, kae madiponi otelo ne kwayani, mano mar pako, sirkand Ruto, e kinde ma en bende omedo siro, jod bura magi mondo mi oked sirkal tesre, ka gintiere od bura, kata gitim weche gi mag oversight, gitim representation, kachiel koda maka mag legislation, kata mag loso chike, kinde ma gintiere karka. Nyoro kaino Wajir no wacho kamae, eneo hili la Wajir, wacho ni iko imeachwa nyuma sana kimaendeleo. Wacho ni omor ni nyocha ka jatend piny William Ruto
nochopo kanyo mar yawo chenro mopogore opogore mag gedo mag apeyni kuonde ma gintiere. Awinja ne pachi ewi ogai mar ODM gi joge gi lange pako telo mar William Ruto, to nondik kanye ni gine manyaka gibed opposition. Ang'o miyo jok moko ok mor ka koro gipako sirkal mar Ruto? Ero kamano Cleophas. Ing'eni mondo bedni waneno ka jatelo konyo piny kata tiyo maber, jotelo koningo bedni emane front rank mar neno ka ker tiyo koso koti. Jopiny emoningo bed ka wacho ka jatelo tiyo koso ok ti. Koro bedo ni jotelo moko wacho ni ker tiyo, jok moko be pinge ok wach gik maber mosekonyogo piny. Koro jok piny emoningo bed ni wuoyo, jatelo ni osekonyowa koso odhi kodwa marach, kendo gin magi determine ni jatelo ni wadhi sudo kode koso wadhi weri kode wakawa hatua machielo. Koro jopiny emoningo bed ni wuoyo, ok jotelo, nikech jotelo moko to nyalo wuoyo nikech gin gi kaluwore gi interest ma gin go. Ang'eni ka wuoyo ka pako ker, tang'eni nitie kumoro midhi soyae, kumidhi ketae kata tich madhi yudo ka pake. To mano ok nyis gima ber, nikech ka in jatelo moyier gi jopiny mondo obed gi voice ne gik ma timore marach, to in ineno ka weche ok ber, jopiny lalamika kendo jopiny ywak, to in isekuongo e rieko iwacho ni jatelo konyo. Koro ok en gima ber, nikech koyier ni jatelo winj gima jopiny wacho, dhi wuo gi jopiny, udwa ni mondo timnu gang'o ma pok otimnu, ang'o mano singnu ni dhi timnu to pok otimnu. Koro jopiny emoningo bed ni wuoyo, to jatelo en o-raise gima jopiny emowacho, ok ni en o-decide owacho ni jatelo osetiyo koso ok otiyo. To kata ka giwacho ni jatelo osetiyo, jatelo mar Ruto osetiyo, gibi to ginyiswa ni osetiyo, otimo ang'owa gang'owa manosingo ne jopiny mosetimo, mondo jopiny go ne ni adier nosingo ma to osetimo. Kata kwa wacho ni otiyo, to watiyo nikech waneno gima osetimo ne jopiny, kendo wanyalo nyiso ji ni otimo ma nosingonwa. Erokamano ahinya Christian. Pod wan kae kama wacho ni jotelo gi ka dipo ni koro komiti gi oloki, telo madhi bedo ka itayo. Wakili Kennedy, twak mosebedo ka kod jok mane gin jokanyo e komiti mopogore opogore, ahinya jakom masani liek ni ero nyabedo jakom mano mar komiti mar thieth e od bura, Dr. James Nyikal. En wacho ni gik ma wuok malo, decision kata paro ma ikadho e komiti ka gin paro mipuodho ka wuok e kar jot ma jatend piny Kenya, kata ka kale telo mano maduong' mar jatend piny. E kinde ma gigi duto timre, waneno ka iloko telo. Nitie kaka committees gi nyalo tiyo kendgi maonge jogo madonjore kodgi, manyabedo kaka executive, to gintiere e od bura kae. Koso ang'o manyamiyo giti e yo moro malong'o mondo nene adier gima giwacho ka en gima chiegni gi japiny ka. Nikech jakom ma koro dhi bedo kanyo en jalony mabende osebedo nyaka director weche mag thieth e migawo mar thieth pacho kae. E kinde ma gin inyamak gi mafuanda maonge gima ginyalo timo, koso en kinde monego wegi thuolo gitim gima ber ne japiny kendo gima japiny onego bed ni rito, koso gin mana agents mag jatend piny Kenya? Ing'eni sama kaka waloko chik mar Kenya, ka waloke iluongo ni presumption ma wan go en ni nyaka jatend piny tiyo timo gima jopiny dwaro. Nikech emacho ni power belongs to the people. Emiyo ka koro nitie gima timore ma ji wacho ni jatend piny kaka ker ni nitie onego bedo gi paro moro mopogore gi jopiny. Onego bed ni gimoro amora motimo en mar konyo jopiny, kata mana bunge, kata mana committees mag bunge. Lakini king'iyo kaka gik matimore, yudo ka sirikal ing'en duong', lakini koro head of state kaka koro president nyabedo gi paro moro ma nyaka koteri bunge, en tij jobunge gi committees mondo ne gik ma iwachogo, nikech gin gia kuonde mopogore opogore. Emeno ka bunge
oting'o joma kuom mopogore opogore, regions mopogore opogore. Koro en tijgi kaka members mar ng'iyo kaka gi exercise gimiluongo ni delegated power mowuok kuom jopiny. Onego bed ni koro ging'iyo ni to gimokelnwa kae gi executive be en gima nya konyo jopiny. To ema wacho ni onego bed ni mi jogi thuolo mondo oti independently, mondo ging'i ni gimoro amora mokel en emeno ka bunge duong', gik moko iketi debate, committees bende dongo, mondo bed gi paro mopogore opogore kaka biro gi gimoro. Emomiyo kowe gi thuolo, aparo ni biro konyo jopiny moloyo mondo gitim to gini nya konyo jopiny te. Kuma nitie ng'ikruok giwacho ni ka nitie ng'ikruok nyaka loki. To kwa kete ni gimoro amora mokel ko amal executive nyaka kal. Mana paro ni koro tijgi kaka committee, tijgi kaka parliament dhi rumo. Nikech omiyo ikelo nigi gino, nikech iwacho ni ok dwa kel bunge king'iyo onego bed ni jo Kenya te bete, lakini wang'eny ok dwa donjo bunge. Wacho ni yiernwa ng'ato manyalo biro iye ka mondo ochung'nwa. To ka ng'at mochung'nwa no en tij rubber stamping gimoro amora mowuok malo, mano aparo ni obed no kia tije monego tim bunge kanyo. Emiyo an gi tabu kabisa kaneno ka MP en tij bedo jakwaya. Kosepo bedo jakwaya kamano to tije wiye wilgo, mano ok tije en ni to jok ma we chien mang'eny ka monego bed obet kae, mano yiera na bi awuo kuom wigi bende gima dhi timoni en gima dhi konyogi. To ka ken kamano taparo ni mano en tije to kia tije kamano. Christian, duoke to kendo kar kae committee omigi teko mar tiyo maonge donjruok mora mora kod jogo ma jo siasa kata telo mapacho kae, mano kwa lose weche mag executive. Kadiponi kata manyien gi odonjo, kadiponi gin kacha ilodun buche mabedo cholinge chodi emero kani kod kanyo kura beach committee beach. Keto gi kama chal nade kata jor bura gi bedo nade e kinde makoro nyaka sani imanyo committee manyalo biro kod recommendations makare kata ka loso chike matere e od bura gibed kod thuolo manyime mag chwalo weche ma jopiny bende yie godo. Ero kamano Cleophas, ing'eni committee gi kiloso ber ka gikuongi gikale bunge. Nitie channel moningo bed ni kuongi luwo, nikech ok wabia kodi kama to oseketgi nyaka gikuongi gikale bunge. To wakili owacho gimoro mawinjore kabisa, nikech weche gi samogeme bunge, jo bunge oningo ng'i wachni maber kendo ginon wachni maber. Ok ni kogem wach mora mora bunge nikech koro ya malo to ni kori kete stamp nikech oya malo. To jotelo moyier moningo bed ni konyo jopiny, moningo bed ni nono weche gi maber to ok tim mano. Mano nyiso ni gin wachni koseya malo kucho cha to gikala kala wachni. Koro gima wacho ni nitie jotelo moko mano biro gi nia mar konyo jopiny, to gin jotelo matin kabisa, to moko mano biro gi personal interest ng'eny sana. Koro miyo gimoro amora moya malo kucho cha koseome bunge gin gigo rubber stamp, giseyie gi wachno, bedo kwaya weche gi wera wera piyo piyo to sekal. Nyiso ni jatelo mano yier mondo obi okony japiny en gi nia mar konyo japiny. En kobiro kucho cha en koro is like oketha sani kucho cha, nikech en obiro mondo okony japiny to nitie jok moko marash weche tu nikech koro sewachi gin giwera wera kwaya to wachni ikale. Koro mano ok ber, nikech jatelo koyier ni mondo idhi kony jopiny oningi winj gima jopiny wacho. To gini samogeme bunge kuongi none ane maber ni gini odhi konyo jopiny nang'o, be odhi benefit jopiny koso odhi konyo mana sirikal. Koro ken gima dhi konyo jopiny oningo non wachni maber kabisa, nikech in jopiny no yieri oketi kanyo, gin gieno kuomi, to imbe kidwa lokori nikech koro wachni oya malo kucho cha idwa yie wachni piyo piyo, uwera wera kwaya mondo confuse jopiny to bang'e wachni upitisha. Mano ken gima ber. To kata executive no koyier, gimbe iyierogi ne paro mar konyo jopiny. To koyieri kata cha ni mondo idhi bet executive kumoro, kuongi ng'i ane weche gi maber. Tigi jopiny be
we tia nikech in koro noyieri oketi kachacha koro ini maka gimikonyogo jopiny be onge. Koro ng'i ane dwaro mar jopiny ni to be en nang'o, to bed gi jok miluongo ni advisors manyalo konyi e weche mopogre. Gimoro amora midwa ni tim konge consult iwinji ni to paro mar jogi en nang'o. Erokamano ahinya. Dongi thuolo ma dakika 2 kata ka oywe masana kala ne otemo kari adek kama ntiere iwacho ni ma deno japeng bao moja. Wacho winjo makare ka ntiere game got ragea ndani. Wacho ni Prince Deno mosna wakili Kennedy Kenneth Wakanya achiel kachiel wakili oyudo mos Ruth Adhiyo Chieng wacho ni wach pesa madito michiwo e kanise kelo ne jopiny penjo mathoth sana. En gima lit ni sekta mar thieth gi somo rach to sirkal yuago pesa to migole kanisa to nitiere. Ma nyalo kelo sigwe kin kanise. Ruto en kaka janyuol. Onge kaka janyuol nyalo support nyathi achiel to moko oweyo. Penjo en ni pesa go gin mag jopiny koso mag ker. To what's the deal behind pesa benago? To mogik oko chuno ni nyaka Ruto land kochiwo pesa e kanisa. Onyalo timo e yo ma opondo ma jopiny ok ng'e. Nikech kata mo mawacho ni gima lwedo makora chwicho golo kika cham ng'e aluoto akano moja inako. Erokamano ahinya. Jal moro wacho karkani ma Ausa Junior Amos na wakili Ken ka en tiere chenro achiel kachiel wacho ni anenu ka an Nakuru. Erokamano ahinya. Evelyn Teresa wacho ni nimeshangaa hilo neno lipi konwa kanyo ben wawacho gik mang'eny koro kiwacho ni umeshangaa shangaa gigi moro achiel mantie kanyo wang'e ni an mane. Honorable Swale Mohamed wacho ni good morning Ramogi TV family. Bunge mar Kenya oken ot mokethore saidi. Bunge masani osemiyo Kenya wich kuot moloyo bunge duto mosebedo e thurka yare ne chak Kenya. Wabunge oketo igi mbele moloyo tich manomigi gi jopiny. Okonego ibedo ni osiep ng'ato korka ibedi e kombe mag bunge. Omiyo kuom mano Kenya onego kethi wacho ni Kenya onego kethi ji ochak manyien. Aya Swale Mohamed otimari donjo karka. Jamigore Sona wacho ni good morning Ramogi TV ma Mike Abanga awacho ni Raila koro ketho weche wanonagi walal okane. En Sario Nyakoro Moge Jwanga duogo koda paro mag jolony manige studio wakawiyo masani kikidhi mabor. Introducing the Pasapata Referral Bonanza. Here's the deal. Share your unique referral link, get Mbogi yako ku sign up na place bets. Alafu, earn huge bonuses na cash prizes just like that. Yes! The more you refer, the more you earn. Now sisahau, we have exciting games that will win you millions in seconds. Unangoja? Win na Mbogi na patapata.com. Refer, earn, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLP license number 447. En gima konyo e ngima mapile, to ken gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus. Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afanyo ne jaod nyamino matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo ine
hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo temgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In your one Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Nyaka ng'ato tim yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. To achaka yudo changamoto moko e iye kanyo. To kata kamano chunya ne pod ohero mbita. Ne pod awacho mana ni nyaka abro bet, abro toboa, abro tiyo. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Macheni kendo nyakura moge jwange mor bara podi kete karka chenro en mara rupiny ka wantiere kod kachiel kachiel weche thoth mabedo amedo rango kar kae. Ngeni golo paro mathoth kotenre kod kaka itayo od bura kod paro mamoko mantiere kar kada miyo wenda dakika achiel mondo mi gi duoke paro ma ogol ka kod joneno. Swale Mohamed owacho ni bunge Kenya onego kethi ji ochak manyien. Nitie jal machielo mos mano chwalo ne wakili Kennedy wach Ruth Athio Chieng' ma wacho ni pesa ka Ruto golo to kik oland kata. Ayudo paro e wiye kanyo kaachiel kod kaka od bura itayo ka watieko wach mari mogiko tenre kod ote mabende or karka kata ng'awi pach Christian mondo odhi e sigana mar SHA. Awinjo gik ma jawinjo owachogo. Wach mar ketho bunge aparo ni pok wachopo kanyo. Lakini bunge onego parnegi onego giti tijgi momiyi katiba molo article 94 mamiyo gi tich margi mar ng'iyo executive mano tijgi koro ne bene inyiso gi tijgi no. Awinjo ka wach mar golo mar kanisa ni gima Ruto wacho gima duong' kabisa ni kuonde sectors moko hinyore to serikal neno mana ni kanisa emo gole pesa mang'eny to giwacho bende pesa tin. Koro mana kaka wasewache onego bed ni ka Kenya ywak ni pesa onge, serikal Ruto himself ywak ni pesa onge, to en ogolo pesa ni kure. To wach mar no lando kako wacho no landro konego landi lakini ng'en mag josiasa oge ono ko lando koro ka bro miye teko kisiasa lakini kopo no gole kaka jakanisa sadaka no keto ga bahasha. To sadaka keti bashi kete nikech kik ng'e gi migolo lakini mane gi monego timre lakini kaka josiasa taneno ka gin gitime mondo jo kanisa no ng'e ni jatelo no golo milion 20 mondo miye onya yudo kura moko kuom jo Kristo go. Ya tene kama karaka en paro machal gi mano gol kata kod Swale ore ka kod is actually is slow but sure wato kane Cleomus na wakili Ken Christian Benentie karkanya achiel wacho ne awinjo chenro mos e gwenge mago mag Randago koni an bunge ma wang' ni otamo wang'a jotelo dich mana gi gima giyudo kuom Ruto lakini ngima jopiny to kobadhogi ma Esther kawuok Randago mano kama entiere karkanyo depo ni imbe bunge ni otamo wang'i. Bunge nosetamo wang' machon nikech aparo ni serikal molos ni aparo ni gin gi tim moro mar ni iluongo ni rewarding loyalists. Ki ng'ama luwa kabisa to nitie gimoro midhi yude maber emino kata ka jo telo mang'eny ma gweng' mar Rift Valley king'iyo gi ngima gi oselokre kabisa e kind higni 2 ma gidonje telo ni. Kora pane mamiyo jogo moko be miluma ma kuonde moko nuwa bende kwadojo kwaluore gi jatend piny owacho to wabende dipo ka ngima olokre mino ka jokwayo medore kata gweng' magwa mag Nyanza. Jomoko no dhi chon to oyudo ka joma nicho donjo machiegni koro were molo nyaka joma donjo chon taparo nikech ging'iyo ni ngimana dhi lokore
nikech jatend piny chal ma en ong'iyo ni kisira to nyaka lok ngimani. Koro aparo ne miyo jotelo mang'eny miluma mar koro we tich mano yiernegi koro tijgi tije luwo jatend piny owacho ma an awacho ni ok onego bedi. En mana ni sani kiwacho ni dwa dissolve parliament, what are the grounds for dissolve idwa kethogo parliament mar Kenya? Nikech nyaka bed gi reason midwa dissolve parliament. To bende yiero no kidwa duoko ji yiero en pesa di maduoko ji yiero sani. Koro aparo ni kaka wawache en ni bunge gen chon ne wan gi gimiluongo ni opposition. Anda katiba manyisani onge gimiluongo ni opposition. Wan mana gi bunge. Emeno kama minority gi majority tiyo kamara achiel. Onge in the architecture mar constitution marwa. Onge opposition. Koro ka bunge ok nyal tiyo kamara achiel mondo ong'i gima sirikal timo. To mana paro ni jo Kenya wachal jomolal. Koro bunge remwa yiero mondo ong'i wechewa, bunge ogeng sirikal katimo gimoro. To ka ginyal timo taparo ni jopiny madho hinyore. Kamano. Kantie ka Christian machiegni matielo mar ariyo ka wantiere kar kae kendo ma en tielo mogik mano mar chenro. Ayuda ne pachi kotonde kod ote ma joneno bedo oro kar ka mokwongo en ni od bura bende nitie geno go sani. Atawacho ni od bura ni tamo kata wanga kata bago oganda mathoth. De wach ang'o Christian ka mano bedo wach mari mogik kotonde kod twak motieko mar od bura kaachiel koda osiepe Gachagua makoro sani ogoloko. Erokamano Cleophas. Jopiny nigi neno mopogre opogre kendo kaluwore gi gima dhi mbele sani jopiny ok omor. To oningo bed ni warewre paro achiel nikech ji nigi paro mopogre opogre. Ng'ato wacho ni mondo waketh bunge. Wadhi ketho bunge, kwaseketho bunge to what next? Ang'o mwadhi timo kendo kwaseketho bunge? Koro mano ok oningo bedi. Nikech kwariwore paro to wariwore paro wabiro gi gimoro achiel manyalo konyo bunge kendo chak konyo jopiny. Oningo bed magi jotelo mwayiero kendo ng'enyne wawuoyo ga kodgi. Koro kata kobedo ni dhano wiye wil kata kobedo ni wigi wil kamano, oningo wapar negi ni gin kanyo nikech wan man wayierogi. Koro ka wan man wayierogi oningo bed ni wawuoyo kodgi kendo waparo negi ni gimomiyo gin kanyo nikech wan mondo gichop ywakwa. Koro mano nyalo konyo ka koro wawuoyo gi jotendwa waparo negi ni gin kanyo nikech wan. Nikech ka koro gidwa bedo gi interest ma margi owuon gidhi hinyowa kendo koro kanyo ok gidhi bedo jotelo maber. Koro oningo bed ni waparo negi ni gimomiyo gin kanyo nikech wan. To saa mora mora ma gin kocha oningo bed ni ywakwa ema gitero malo kono mondo ywak jopiny owinji. Nikech sani koro yiero chiegni wadong' mana gi higa achiel to gi thuolo mano yiergo jotendwa ni noningo bed ni gitiyo ne jopiny. To koro yiero kochiegni wadhi bedo piny to kendo wang'iyo ni jotelo man wayierogi gisekonyowa gang'o. Nwayiero ng'ane mondo okonywa e ma gi ma. To gik manosingonwa bosetimowa. Koro miyo kata wang'ni kwadoge yiero wadoguru yiero mariek jothurwa. Wang'i uru jotelo manyalo konyowa. Wawe uru ng'iyo jotelo ni gimiyo wasingo gisingonwa gik ma gisingonwa tok gitim. Koro kata kwa bro dok e yiero to wadoguru e yiero mariek. Wabeduru jo mariek jothurwa mondo mbele kono kik wachak wabed gi ywak mwabedogo chien kagi. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakoro Jwang' kotieko twagno mano agwadani mondo morangi weche mag thieth. Nyakoro Jwang' sirkal oramo ni SHA tiyo. Sirkal mawalose sani, sirkal mar Kenya Kwanza oseramo ni gini tiyo ma jatend migao oramo gi koni, tend piny bende ramo gi koni. Sigana losno kako jafwambo wadwa Simtos Okinda. Wawinjane kato bang'i waduka warange achiel kachiel gi welo man e studio. Okoa mar thieth mar SHA osebedo ma wach e dho oganda ma pacho ka kuom thuolo buora sani. Ripot manochiw kod Auditor General Nancy Gathungu nomedo ketho chuny Jo-Kenya kod okumano ma nyaka sani pod medo kelo wich bar ahinya ne jotuo mamanyo thieth.
Koloso kod jofwambo, jatend migawo mar thieth Deborah Barasa okwado lipod Gathungu kolero ni penjo duto mane nitiere bugegi mag kwano ne giseduoko. These issues have been comprehensively addressed by the accounting officer, who is PS, Medical Services. And again, they will be expounded more exhaustively in Parliament if given a chance. Wach mosir kod jatatije mar SHA e yor kojolo Robert Ngasira molero ni omenda duto ma jo Kenya choko dhi accounts auchiel kod line mar M-Pesa duto moyangi e bwo telo mar SHA. And we reconcile our receipts with those banks on a daily basis. And I can assure you that there is no single cent that goes somewhere else. The only money that leaves those accounts goes to pay hospitals. Ewi gope matama mag NHIF masani oduogo chien okumba mar SHA, Barasa koro dwaro mondo tim nonro matut ewi kwan gopego magi chechni nyalo bedo ni nomedia piny e kinde mag lokruok kiwuok e NHIF nyaka e SHA. But one of the things that we noticed is that there was actually a leap of a few of the claims that came right after we were during the transition period. And again, that one is raising some concerns, and so an audit again needs to be carried out on this. Komachiro jatend migawo mar omenda John Mbadi manochopo e nyim od bura mar Senate bende opako okumba mar SHA kowacho ni ma e chenro mabiro reso jo Kenya ahinya tok sirikal mar Amerika ne chungo sir e sekta mar thieth. This program is contentious everywhere in the world. There is no country that I know which has implemented universal health coverage without issues around it, either political, people who feel it should not be implemented, especially in developed democracies, or it is issues around how to implement it. But again, as a country, I think in manifestos of major political parties, we promised universal health coverage. This system is the best for this country, especially with these challenges around some of the health programs that were being supported by USAID. Magitimre kata bed ni weg ute thieth koriwo koda kama itayo kod kanise to ywak ni chenro mag SHA rocho thieth e pacho kam ka gidwaro ni sirikal orid chenro ni mapiyo. Some of us have worked with the SHA right from the beginning while we were also in NHIF. Sasa the transition ama mapishano ya NHIF na SHA hayakuwa wazi kwa sababu huku unadaiwa na huku unaanza kulipa kingine. Lipodo ni tajener yande olero ni okumba mar SHA ni elwet ji giwegi kendo moko kuom omenda ma jo Kenya choko ichule kembe mag ji giwegi. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Nyakura mujua mwana ya mkuru sani kaka wisi winju manchire karaka kachiel. Gini ukti. Mani gima jotelo temo wacho. To sirkal oramuni gini tiyo. Mano chenro mag SHA. Sirkal tiyo gi tekre duto makono jopiny gini tiyo. Nyoro na mantiere ground Kiberaka. Giwacho ni gini ukti nyaka jok mandiko ji. Wacho ji kono gini ukti. Moko kuom jok mandiko ji bende pok ondikore SHA. Nikech giwacho ni gimbe osekori gini ukti koro gimok gidandikre. Ji ochom kanyo. Anaparo ni en gima rach kiwinjo ka jotelo mag sirkal chuno ni gimoro tiyo to gima nigi ng'ikruok. Koro aparo ni SHA osebedo gi ng'ikruok ma ji te ong'eyo ne en gi ng'ikruok. Koro en gima rach ka awinjo ka minister cabinet secretary mar treasury Mbadi aneno ko wacho ni gik ma ji wacho go gin political. Aparo ni sama ng'ato dhi thieth to koyudo thieth okane siasa, I don't see politics in it. Koro ken gima ber onego gidog ba giwinjin to shida ni kanye. Nikech ok dwa wach ni gino kaka ng'ato kaka Mbadi no wok soba kucho. En gi jok mowinjo from the ground nang madhi mbele. Koro kode wach ni okia gik matimre. Kech magi joggi jopiny bro nyisi na adhi yudo thieth to kayudo. Koro en gima yot. Idhi subtal, thiedhi koso ko thiedhi. Gisha. Ka ko thiedhi gisha gino kuti. Koro ok en gima neno maber ka jatelo maduong' kaka sani Mbadi nyalo chun no gino tiyo ma kopo no koti jama wacho no koti mago jama rwake siasa. Koro SHA jit kata cabinet secretary mar health Barasa aparo no wacho ni nitie ng'ikruok moko monego tim. Nikech ka chudo ok chopno subtende
monego mose thiedho ji gibro we thiedho ji sama giwe thiedho ji gi SHA mano SHA tiyo koso kuti aparo ni mane gimone ben sirikal ng'iyo ng'ikruok mantie samoro gima ne gindiko ne nya tiyo to bendo tiyo kidwog kibiri ground be gino tiyo to samo koti to aparo no ken gima ber kuom sirikal chuno ni gino tiyo to koti aparo ni mano gimwanya wacho kama ntiere karkanya ngeni kapok adhi kata ira Christian ntiere ite mokwongo ma gazet ma The Standard kirange kawuono akia kanya kora mo jangangi thuolo mar nene kama e kaka ne en odeke kanyo ni clueless health CS deponi mae gima ntiere karkae jopiny gi jolony neno gi jondiko nikech ma pach jondiko koro josomo to dhi nene mopogore kama gintiere karka rem mechwalo twak malong'o kotenore kod weche mag SHA deponi achiel kuom gigo mabende duoko trust mag jopiny piny koso mana dier aparo ni gakane wacho ni public participation kiromo gi ng'ati ndara ipenjo ng'ato wa SHA gimonya nyisi mang'eny wa SHA onge imonya ng'ato wacho ni SHA she to wegi kanyo akiano okoti but king'iye kadino kaka koro wacho ni clueless CS ni giwacho ka CS wonuone mokwinji gi mashaen tidwaro ni japiny mamwalo kucha to winje kora paro no kunwa keto twak to gima ne jiwa go in transition ni kane wawuokie NHIF nonego bed ni gini iketo in phases tama pod NHIF wagol wa face out to moro ne chako mondo kik bed gi ng'ikruok ni wuok awuoka konti dhi koni to gima notimre ni no kale piyo anya paro ka nitie joma ne pingo kabisa but no kale piyo kaluwore kendo gi kwaya mowacho mani parliament kata bunge sane winjo kata ka bunge gonduro wach mar SHA ting'eni SHA ni kakwa sewacho ka ni SHA nolos gi bunge marwa en chik molos gi bunge koro kata kodwa ka way about cabinet secretary wa way about president but gima wacho ni SHA ni olok gi sheria mar Kenya to ng'ama nyakalo sheria mar Kenya matiyo ki sheria katiba mar Kenya en mana parliament to jod bura kore manya bedo gi ni clueless nikech jaod bura kata CS gine mana gi puodhe gigo ne gineno kare kine mane dayo dhoge ka pinyo moko noko duoke makare magudu ne giwawe ya okal ingeni mane gima timre kra sani king'iyo bunge marwa iwacho ni ko yieri ka president dwari adier ni bed kanyo ibro beto ng'amo dhi vetting borem Kenya ka sani nyiso ni president okudwa ni bed minister CS to kodoro ni bed CS kati bedo mana onge giming'eyo parliament bro kadhi tidhi bedo bunge nikech onego bed ni ng'at miyiero ka kata mana ng'ama nokal mane replace bende neje ywak ni clueless mokwongo cha na komecha beno tia kata clueless odhi adhi mbele nikech bunge manokal kaka the same person manka to kata mana parliament wa bende clueless nikech gikalo ka gisekalo to ka gidok ground to gichako wacho ni gino orach nade to nobiro bu kale bu bedo sheria bu chako tich maparo kanya duogo iri mola wach mari mogik koten kod weche gi mag SHA kata kaka sirkal medo tiyo gi teko mathoth ahinya mar neno ni chenro gi okadho kata sudo e makare Adil Christian Mackenzie county ma Kisumu machiegni kendo paro ewi kaka sirkal tiyo gi teko mathoth mondo mi gikono oganda ni giri tiyo molo keto gini tem CS kocha gazet makono se wacho ni en clueless jomage magin clueless ka jite man kanyo mano puodhe nikech iwacho ni ka weche tek samore sirkal machon mar Uhuru Kenyatta nitie jatend migawo moro mano wuok owacho dwaro lighter duties bene ma wanyane no katimore kinde montie ne wanane ka imi ting moro matin ponono kata ting mayot wacho na tonga mayot mondo yom go koth kik gure nono Christian kamano Cleophas wach ni jok magin clueless gin jotelo manopitisha wach ni gi jatelo mar migawo mar thieth mage jok man clueless wach ni jatelo okinya chuno japiny gi gimoko dwa kendo gimoko moro idhi mbele kucho iwacho ni SHA tiyo maber to bisebedo gi thuolo gi jopiny iwinjo maoni mare gi wach ni momiyo kori tero wach mbele kucho ni gipuoyo kaka SHA tiyo maber ing'eni SHA ni oseinyo ji mang'eny kabisa kendo kata kwa ng'iyo private hospitals pesa gi mane gitiyo mar NHIF mano ningo bed ni giyudo moko odhi olalala kamano nikech
SHA mo manyien. To SHA ni kata kidhi osuptal adier, king'iyo NHIF gik mano cover mang'eny. SHA ni oko cover gik mang'eny mane NHIF okava. Nyiso ni jopiny inyore. Kumoningo bed ni okiti gi pesa, koro in kidhi osuptal kucho, itiyo gi pesa. Nikech koro SHA ni oome, to kose ome, oko cover gik machielo. Koro ing'e ni jopiny ema inyore, kendo jopiny iwak kabisa. To jotelo mwan go gi geno, to dhi mbele kucho, wacho kendo puoyo kaka SHA tiyo maber. Mano kichung' kaka jateli wacho gima kamane mbele ji. Nyiso ni you are clueless about this SHA. Koro jopiny inyore kabisa ne SHA ni adier. Kendo kwang'iyo, most of the times ana bedo ga hospital. Adhi kendo aneno kaka jopiny inyore, kendo giywak malich. Gitiyo gi pesa mang'eny. Kumane giparo ni ok gidhi tiyo gi pesa. Gitiyo gi pesa. Kata mose ng'ado SHA cha, pod dhi tiyo gi pesa kuonde mang'eny moko onego bed ni otiyo gi SHA. Koro jotelo bro konyo jopiny nang'o. Nikech adier mar wach king'iyo jotelo gi, ibro yudo ka ng'eny gi ok ong'ado kata SHA no. Gin ka gituo, idhi thiedhgi mana oko. Gidhi mana oko, ok thiedhgi Kenya ka. To watoto, wan mageno wanitie e piny wani, kwa tuo tithiedhowa mana e piny wantie ni. Kuseketo thieth obedo matek kamano jopiny dhi konyore nang'o. Koro omiyo jotelo owe wuoya ni mondo gimor ker kata gimor jok mano introduce SHA ni. To giwach gima dier kendo giwach adier mar wach ni gini inyo jopiny, kendo jopiny ywak adier. Gineno kata TV ka gineno e radio ka giwinjo jopiny ywak, kendo onge japiny kata chiel an masewinjo ka puoyo SHA ni, jotelo ema puoye. Koro jotelo bed mariek kabisa. To kane SHA ni ne dhi konyo jopiny, penjri nang'o miyo jogi no rush gi wach ni piyo gigeme ma gisekete kachacha. To NHIF mane konyo jopiny malich giketo kando. NHIF no kawinji kata kane jopiny ne ywakne. Jopiny ywakne SHA achiel ni. Koro ere kaka ne gigemo ng'wech gigemo wach SHA ni, to gikete piyo to giweri gima ne konyo jopiny maber mar SHA. Koro jotelo bed joma riek, giwe wuoya ni mondo gimor jok moko, to giwuo ni mondo gikony jopiny mano yiero gi kendo keto gi kacha. Gini rach, gini ok kony jopiny, gini inyo jopiny. Erokamano, Christian. Ada mi thuolo mondo mi imiya wach mari mogik. Bende ka e studio mar Kisumu kotone koda okenge makoro nego bed ni ikawo kod sirkal. Kata jatend piny Kenya wacho kata gini nigi ng'ikruok, puro biro chung' kendo biro tiyo kaka entiere kar ka. Girango yo machal nade ma opogore. Ahinya koro ka irango weche makoro dadir koni gi koni, gini tiyo, gini ok ti, machielo ni tiyo. Warango yo machal nade, wach mari mogik tieko. Erokamano, wach mara mogik madwa wacho en ni ne jotelo oyier mondo kony jopiny. To ka jopiny oseyieri, gin gi geno kuomi malich, kendo gin gi gik mang'eny ma gidwa ni konygi. Koro adwa kwayo jotendwa ni jotelo wabed jok makonyo kendo winjo ywak jopiny. Wawe bedo jok man gi self interest. Wawuoya ni mondo wagere wan owuon, to wang'i ywak mar jopiny, nikech jogi oketowa ka gi geno. Jopiny oketowa ka gi geno, keto jotelo gi geno, kendo gin gi gik mang'eny ma gidwa ni jotelo konyi. Koro jotelo mondo winj ywak jopiny, giwe chuno jopiny gi gima ok gidwa. Onge japiny ma puoyo SHA ni kako ber, jotelo kende mawuoyo. Koro jotelo owinj ywak jopiny. To ka SHA ni nitie chandruok kumoro, onego gibed piny, giter wachni e bunge mondo ging'i kuma ginyalo chakogo maber, mondo gilos wachni, mondo kik jopiny hinyre, to wan gi jotelo manyalo konyowa. Erokamano ahinya Christian Mackenzie kuom bedo kod studio mar Kisumu. Duka yud wach mogik kawuok kuom wakili. Yes, an kawacho katieko. Shida mwan go en gimoro transition. Kaka nowuok wach thieth machon ma NHIF kwa biro wach mar SHA. To SHA ni keto mondo orwak ji te. Joma nigi pesa gi joma onge pesa onego bed ni yudo thieth. To ka koro nitie chandruok moro i wach mar SHA ni, taparo no onego bed ni wanyisi jopiny gima SHA en, wanyisi ka ginya donjo SHA. Ng'ikruok ma ji wacho gi nyaka bed addressed. To ok dwa chun
ni jopiny wa kucha notiyo to wan jo sirikal to wacho jopiny no koti jo sirikal to wacho notiyo. Koro aparo ni ma e tich mar bunge mar Kenya mar winjo ywak jopiny. Jobunge kik wi wil gi tijgi. Gibi giwinj ywak jopiny nikech mago jok ma gi represent bunge kanyo. Gikel gi pach parogo mondo ka nitie gima onego loki sha. Kata ka en chik mane gikalo, kata ka en regulations manolos mar miyo sha ochak tiyo, to mago nego loki mondo mi sha obed gi tich mayot. Koro aparo ni public participation, consultation gi stakeholders nyaka tim mondo omi transition mar from NHIF to SHA obed mayot. Yapan mano kende madawacho. Ngero kama na enya wakili Ken Odhiambo kumbero koda bendo kinyi maka uono nishtuwa mana Nairobi ka kapoka tiye kuntie ote moro kae. En koro kwa doke chal mar piny Kenya kwa uoke serikal mabendo sibedo karkae. Wacho ni Cleophas, new constitution dimension ne oketho weche mag opposition. Sani en mana minority kod majority. Koro sani weuru jowa mondo join serikal. Mondo jomoko bende winje pek mar pingo sirkal matiyo kendo chiemo. Ine Lazaro Kanyambok mano ma Kariobangi jama buje Kanyada East. Ero kama nanyo kumote mari angeni wakile dodo tulo mar duoko kata mar chiwo paro taguniro kama nanya kendo kanya sami watulo bobedo kendo e chal mara piny Kenya achiel kachiel. Ero kama no bende Christian Mackenzie ka entiere studio ma Kisumu kombedo kodwa odiochiengni maka wuon mane makelo e giko nyakora moge jwang'na taika e chenro mar rupiny twak mar chal mar piny Kenya nyinga Cleophas Oluoch Jakisumo kanyakwar mokeu nyaka sango awei elwet Sharon Ong'aw kukelo ni pogore e Ramogi TV kachiel koda ka chenro mar mbakoro madhi chako kanyo ka wan gi chal mar fwamo kod Joyce Oduor kod Sharon Ong'aw chenro mar mbakoromo med neno Ramogi TV.